Fred, gino keto tijwa mar fwambo keyo ni kama tek ahinya. Iyudo ka jopiny manyo nitiere kware kanyo seyo nyaka jofwambo keyo. Ne uno wacho ji 6 to gin dhano 8. Wan ng'e ni report mar eyewitness no en report maduong', report mar police bende report maduong'. Koro modong' wawene jopiny mondo ng'ad kendgi giwegi kendgi ariyogi. To wan kama tek ahinya. Ne okuongore kochamo makwacho ni e bwo tende gik ma kamagi ok ne timre. To waneno ka gigi timore kata ka gweno pok obulo bando. Victor, ariwra gi jowetega Nyarawila kod Jay ambe dagone jok manyo wito jogi mos kata doko ni pod ok ong'e to gin jok mawuok e familia magi. Nikech kanyocha bet Victor e ot kamae kaneno ringre dhano kigole ogunia Victor kibet tiparo ni wuoni mai nyalo bedo nyathi ng'ato, mae en min ng'ato, mae en nyar ng'ato. Koro king'iyo kaka janyuol kata kaka in bende ng'amo nyuoli gi janyuol, king'iyo ni mae ng'ato neno ringre nyathine kiywayo ka guok kamacha kanie e gunia to pi wang'ie madhi piny. Ncha aparo ni chieng' Ngeso gino nomula ma amua ni we amba dhi agoye wang'a ang'o matimore. To ka gik donom to agocho ne Eric Owenga. To Eric Owenga kona ni kae osekethore kaluwore kaka gini dhini ma kidonjo kamae to jogi sani koro gin hostile number 1 gi jofwambo to gi ng'ata ma gichich ni nyalo chalo obila. Koro imbe gi kaka ka jogi neni gi kaka ichalo governor ni kichopo kagi inyalo chalo ja sirikal kikichopi doga agwe gari matimo nade adokot koro aneno gicha kaka dhi. Mar ariyo achaka akawe gi kama Jay yienge godo. Kama Jay yienge godo ni piny owacho ka piny owacho nigo bila magi majonek. Nigi killer squad margi giwegi. Mana kaka iwinjo na Tembea ne wacho tingeni no osebede sirikal kuom thuolo malach. Sirikal kende arita. Mar ariyo William Ruto no wacho obiro nyisi ni no wacho ni jiye ma ok chak wite Rivayala to no ko wacho ni ok bi wite kware moro. Ne ok wacho ni kware kata bugo moro ni ok bi witie ji. Aura mayale mano wacho nade ni ok bi wite jogi. Ma pod tek tenore gi dho Jay kanyo Victor. Gima miyo sirikal ka sirikal bedo ka gi jok matimo tije mochido aina gi en ni mano disband cha ne timo tije lo Uhuru Kenyatta. SSU ne neko ilo Uhuru Kenyatta mane sande ka gise chwanyore. Koro ponono kata ng'oluongo jogi office to jogi ukone ni jatelo ing'eni dine wawe ka ngima jogi de koro okin ker. Koro number 1 achich ni William Ruto ng'eyo gini. Unless intelligence mare osefele matiende ni jogo okonego bedo office jatend DCI nikech ing'eni kaka wanene kaka wan wawache kaka wan. Mana kaka iwinjo Nyarawila wache to Jay bende wache nto ere gimomiyo sani wakawo omenda maromo bilion 40 gi wiye. Omenda ma bende king'iyo to thothne ing'eyo ni omenda en expenditure mare chalo mar confidential expenditures nikech weche magarita. Koro ere kaka idwa wacho ni jatend NIS ne ok ong'eyo gini to kaka Nyarawila wache bende ni station mar obila okiewo mana kacha. To Victor kanigo mbaka kata kiwinjo weche mawachore nyisi ni kitne kachacha kata ka opogore gi gunde mano yudi gi jigi en kama osebeti ka kinego ji titi ma ok wachwa ni winjo ka achiel kuom eyewitnesses mane dayo dhoge kochacha kata gi jofwambo achiel kuom jok mosebedo ga ka golo ji kacha giwacho ga ni gigolo ji odiochieng bang' dwe ka dwe nyaka yud ka nitie joma gigolo mak mana no obila mantiere kanyogo iparo ni samo gol jogi to gikia ging'eyo to podok gikawe atwa nikech Victor ing'eyo ni gima timore kware kanyo mostly biro yudo ka sama ng'anyo otwere town to obila odino ne ji City Stadium ma ji ok nyal chope town to lweny bedo ga City Stadium kae. To kata ka gibiro town to gojo ng'anyo gi tear gas ma dhano hinyore jogi dok ga gasira ka koro gichwado jogoro ka gidok. Koro ka gigik donom ka to lich lakini ka gilwar kware kanyo to kware kanyo jabedo ga Paul lweny ma king'iyo kata mandamano manotimore higa mokalo mar Jakom gi joge cha ni yudo ka kware kanyo en ga hotbed. Mandara iloro ga to kanyo ibiro chich ni samoro ka koro piny dhi otieno ok ing'eyo gik mobila nyalo timo.
Mar ariyo nikech sa narrative mane jatend DCI kelo ni. Jatende owuon William Ruto yande nowacho ni Kenya onge gi shortage mar joma ofuwo. Aparo ni nodwa mana kawo gi kama nyoko mewe godo. To miyo manyaka wachne nikech kana ng'iyo jatend obila ma akni to kadwa neno pogruok ahinya gi kaka nja koome joloso. Nikech Victor Kenya ka otingo joma riek to mae be momiyo jo GNC gi no obago gi. Ang'o momiyo wacho ni gimo wacho cha is not making sense. Pok gitieko investigation mowacho ni gibiro tieko after 21 days. Kata doko ni gima gi investigate onge mana kaka jai wache. Ging'eyo jomonego jogi. To iwinjo kosechako wacho ni gini nyalo bedo cult, yani gik matenore gi dinde makoch. Mae to ng'eyo nade. Iwinjo kochako wacho ni gini nyalo bedo a serial killer. Yani ng'at moro mohero nego ji kaka ineno ndalo moko onyancha ne neko cha. Nega ji to dhi wito kanyo. To kane na serial killer to ang'o mano omono bila ng'eyo ni serial killer moro wito ji ka. Mar adek, iwinjo ko wacho ni nyalo bedo kweth moro mar jonjore motenore gi jothieth moko jochiw thieth moko ma samoro nego ji to kawo lemo moko mag ji machalo kaka agoko machalo kaka dundo gini mae to no ng'eyo nade to ok iwinjo ko penjore ni koso diped ni gini bende nyalo bedo obila ne ok iwinjo ko mulo kar obila kanyo koro ochako kelo narrative moro mane kaka jo obila timoga mae narrative mineno ko chako kelo ni to obila michich godo ma jo piny wacho ni to kiwinj ko mulo Victor wan to ang'o mamone penjore ni kamoro jo piny bende ne nyalo penjore ni diponi jogi gin jok manomaki kichigi ni samoro obila ko mako ji to gitero kata mane sel to gichako goji magi koro penjo ma jo piny penjore kata ana penjora kaka ng'ama gavana maonge portfolio ni jogi ne ncha ne gi round up jok moko to gidhi girwako kamoro to awi marach gigoyo kata achiel motho koro ka gisego achiel motho to ging'e ni modong' gi gin witnesses biro fulo gi koro chuno gi ni nyaka gitim ang'o nyaka gitiek gi clear evidence kae to ka gise clear to koro gidhier ni jogi watim nang'o magi gin penjo mo ok wawach ni mago e gimo timore to koro kaka gipenjore chai kaka jopiny bende penjore kae to giwacho ni koro ing'e ni kise nego ng'ato koro kumiringi dhi ego tami koro giwacho ni gimo wanyalo timo ni we kengi gi lemo go to so mondo mi dhi witi nekech kana en serial killer tipenjori ni the timing serial killer ni en nune ko mana sa maandamano tiwacho sebet ko time ga konde moko koro kingi coincidence moro ma en coincidence mangene ke chingiyon to serial killer ni daginja no nek chon koro odgini mana nyiri lilo oduoki ne giwacho ni ng'eny gi gin nyiri lilo lakini kidhi City Mortuary to nitie jok mok nyiri aya kama ni neno ka giparo godo ni jo Kenya ofuoni idhi giwacho ni gini en guok to guogni ne ok oyawe gi kware ka mondo jopiny bende ne mi thuolo mar neno nang'o ni guok ni e iye ka guogni odhi wuok mana kanyo mae momine no penjo mi penjo ni gini keto jofwambo kama tek nikech ing'eyo ni jofwambo ok wan thor landa gimoro nyaka obed gima verified emomine no fwambo makare iwacho ka kinde mane wan e school kacha tiwinjo ni real journalism dhi beyond the occurrence book or dhi beyond gimobila ondiko obi kacha koro mae mamiyo nyaka wambe wachako wachikitwa to jopiny wacho ang'o mana kaka winjo Nyarawila wache ni nitiere jok mancha nene umieno Colgate ku mano obila ok bi wacho ni aya nyaka winjo ni jopiny gi wacho ang'o ekidhi gimaro obila nikech kinde duto te obila riambo kotit to king'iyo chik mar obila kisego mbaka go obila mogik Tana sego mbaka go obila obila biro nyisi ni gimoro achiel mobila e chikgi unwritten law ang'eni nitie obila mawinjo asali ni you don't take responsibility okiyie makati nego ng'ato ka tinyisi ni kuongi tamri mondo wabiro protect Shagi no wacho ni it wasn't me